January will be in the account before the schools open. So you don't have to. I know there was like a small riot the other day. And Osoro ran into trouble with some people. Yeah, so, but I want to assure members that we will make sure that there are resources for our children to go to school. That is not negotiable. We will stop other items, we will manage our resources so that we can do that. So we want to assure even those coming from poor backgrounds that there is opportunity under your government and they will for sure be able to complete their studies, Your Excellency. We thank the Member of Parliament, Your Excellency, for this initiative because we have only seen this in the big companies. Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds. Mane jatend joti piny owacho Francis Mudhaura ogolo paro mondo keche no mag yango mwandu ayanga kaka yo achiel mar kedo gi mibadhi. Mudhaura mane loso ikruok mar odiochieng' mar kedo gi mibadhi owacho ni jotije duto mag piny owacho owinjo landi ayanga mwandu gi kendo onon gi matut mondo mi okaw okang' ne jogo maonge ler malong'o ewi kaka giloso mwandu gi. Omedo bende ni riwruoge ma omi ting' mar kedo gi mibadhi kaka mago mag EACC, apisi mar ogai ma jomin buche, doho e kind mamoko mondo bed kimedo teko kendo miyo migi teko makare mar kedo gi mibadhi. In place to ensure that there is no negative. And when you use you can just stand in place to ensure that there is no negative. Most of the cases reported on corruption are connected with the public procurement. And I think procurement is something which is very easy to deal with because there are rules, there are laws, procedures which should be complied with. If you fail to comply with those procedures, then you have committed an offense and you should be held responsible according to the law. Our quarterly report have got big cases. And quite a number of big cases. Some of them is about telecom, other is about the issue of Ronald Ngala College, which is stuck in Vipingo. And we have one that deals with about the senator in Wasingishu, where the famous Finland scandal. So for the senator, we have recommended him to be charged. And we are in the process. I think we got a go-ahead to charge him. We are an independent institution. So the work that we do according to the mandate that has been given to us. Whether we get support or no support from different quarters, that's a different issue. Where we get support, we appreciate that support. But if we were to go only by cases where we have support, then we would not investigate many cases. Ogai mar Azimio Raila Odinga ochiwo twak ewi chal mar piny Kenya malo higni 20 tok yudo loch. 60 tok yudo loch. Twak ma kamano notimore Mbalariany ma Catholic e Buore, Nairobi. Today, we are way off the original dream. The nation is reeling under the heavy burden of corruption, officially sanctioned tribalism, heavy burden of taxation, and a harsh and heartless leadership. We are not the confident nation we have been over the decades. Once upon a time, Kenyans were too proud and so confident of their nation that they refused to seek jobs abroad, including the United Nations. Today, our people are scrambling to leave the country.
Gavana ma Siaya James Orengo oseya kwede mokwako wach limbe mare e piny India. Oyango ni limbe mare e pinyno ne en mar kelo dongruok ne kaunti no ma Siaya. Orengo mano otelo ne jokanyo e riwruok mar Lake Region Economic Bloc e piny India tudo limbe no gi weche dongruok ka koro seyo jogo matudo wach limbe no gi tiyo arietha gi pes jopiny. Bende oluwo ni kokalo kuom limbe no giseketo winjruok gi tend piny India e chwalo teko stima e kor gwenge duto mayudore e kanyakla mar Lake Region Economic Bloc kaachiel gi neno ni omed bero kata bero ndache ma alwora no ero kinde ka kinde. Gimoro amora mancha miyo adhi kata India to jogo ma wigi ok pi about how I do it. Niente jomoko malanda ni Orengo icha ne ni India. Nyaka ipenj ni Orengo nodhi India nodhi omang'o. Ne wadhi India ka telo ni delegation ma Lake Region Economic Bloc. Waloso man to man on the basis of the constitutional arrangement and the constitutional framework. Omiyo kik ng'ato bed gi yore moko mawacho mang'eny. And I know what I'm doing. Kendo the party leader mara ong'eyo what I am doing. Mondo dongruok odonji e Siaya. Jakom komiti mar od bura mar Senate mochung' ne pur James Murango okwedo motegno chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar chwado not kembe mag rego chele ma Mwea kod West Kano. Murango ma bende en seneta ma Kirinyaga onyiso piny owacho mondo us bad migepe mag piny owacho mayudo lal mathoth gi okelo hala kaka kambi mar ndeke mar Kenya Airways kod kambi mochung' ne keyo teko stima KPLC kod kar uso kembe matimo maber. Ewi mano bende odwaro mondo mi piny owacho ket kambi rego chele mar Mwea kod West Kano e lwet jopur kaachiel gi miyo gi kony mar omenda. Waache kuuza kiwanda cha mchele cha Mwea na West Kano ili tuweze kumboresha na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula. Lazima tuhakikishe kwamba zile viwanda zinafanya kazi kwa njia inayofaa na zimepewa usaidizi ambao unafaa ili kuzalisha hata zaidi. Za kushangaza ni kwamba West Kano na Mwea wamekuwa wakitengeneza faida. Serikali haijawahi peleka pesa Mwea na haijawahi peleka West Kano. Lakini imepeleka pesa Kenya Airways. Ukiangalia Kenya Power pia ni hasara inatengeneza peke yake. Lakini hatujaona katika ratiba ya zile mashirika inauzwa, sikuona Kenya Airways, sikuona Kenya Power. Serikali ikuje ipatie wakulima zile viwanda 100%, hata sio kuuza hisa, ili wakulima nao wajivunie kwa sababu wamekuwa kichangia kwa miaka mirefu. Od bura ma kaunti ma Kisumo koro lora yanga nyaka dwe mar 2 higa manyien ne yweyo malach mar nyasi ma giko higa ka gino makoro dhi miyo MCS thuolo mar yweyo kendo rado gi jopiny. Spika mar kaunti ma Kisumo Elisha Oraro owacho ni MCS dhi yweyo bang' tich matek ni mar kuom higa achiel mokalo gisepodho chike 10 mopogore mitiyo godo e tayo kaunti no ma Kisumo. Kata kamano Oraro golo siem ne MCS ni assembly no ok bi puodho wuodhe mag committees mapok otieko ndiko lipode magi kaluwore kod limbe magisebedo ka gitime yor tich e kuonde mopogore. Kang mar ariyo mar assembly mar adek obedo maber nikech members mag assembly okadho bills maromo 10 to gi statements kata motions ma ok tin ne 70. Ma en achievement maduong' kabisa nikech tij assembly gin adek en loso chike, timo oversight kata cheko kaka migao mantie e bar sirikal mar executive tiyo to kod represent jopiny kata chung' ne jopiny e assembly. Nitiere reports kata tije mwakete e kamati mag assembly to nitiere committees moko mapok otieko tijegi to ne wabedo kod jokombe mag komiti go mowinjore ni ok abi chiwo thuolo ne komiti moro amora mare bedo kod wuoth kata retreat kata excursion moro amora nyaka yud reports gi te.
Weche mag tuke ni tim mar Kenya ma taekwondo ochako maber tukego bang' yudo midila 15 odiechieng' mokwongo mar tukego e alap ma Nyayo Gymnasium. Kenya noyudo midila 8 e rang'iny mar patterns kanologi gi piny mar Tanzania manoyudo midila 4. E rang'iny mar sparring, Kenya oyudo midila 13 bang' kod silver 13 mag bronze kod bronze 13. Kawuono odiechieng' mogik mar tukego monywako pinje 7. E weche mag adhong' ni tim mar Police kod Nairobi Boxing Club notimo maber odiechieng' mar 2 mar tukego mag National Youth and Junior Boxing Championship matimore Nairobi. Timbe 2 go moro ka moro nolo dhaw 3. Timbe 10 odonje tukego manochakore tich 3 kendo ibiro dhi nyime nyaka Jumamos. Tukego onywako pek mag minimum weight, flyweight kod bantamweight. Yiena mondo agoni erokamano kuom miya kindeni duto kane wakelo ni weche manyien ma ka gi kacha. Koro mo sa 1 ibiro yudo kendo weche mag ang'ich welo to sa 3 weche manyien mag oimore. Oriti masani an Milton Ochieng' awuor.